Ringe street ni jigo frimbi. Okanu di don kamano. Koromi hauna fast mdaluong the MP for Mumias West, the Prince of Wanga, my brother Johnson Naika. The Prince of Wanga. Ero kamano raina. Kanisa takatifu, nawashukuru sana wajumbe wenzangu wote wa MCA na wajumbe wa bunge na wananchi wote. Hamjambo? Ungema untie adhumi adholuo bas ani luongane Johnson Manya Naika an MP Mumias West. To adwa wacho kama kanyoro mheshimiwa CS Masani leader mara ibunge nyoro gona sim sapar no odwara nyora kao the first flight biro kani okanyal leo nikech for 3 times I've worked with mheshimiwa Wandai. I border Bungasi, I border Yuaya, I border Musanda, and I border Uhui. All these years, we have worked very well with Mheshimiwa Wandai. Pamneuru. Ungeo ni MPs maboda, gina wonga pile, donge ungeo? Never with Wandai. I've given him respect as my senior, as my leader, as my friend. Pamneuru kendo. Kadwa wacho nujo luo anokeuka akeu mago ya rambula ka jadi moga ya rambula uwinja andalaka to abiro ka nyaka wacha diera won an jaka wango to unge ni baba bende jaka wango. I am Prince uwinja kaka unena ka for all the years masobedo ibunge onge kumasobede makosa to nyocha kier nyocha timango babo gona simbo wacho na Naika itimango abeda piny ba wacho ni baba akau thol mondadera to baba wacho ni de ugo gi Wandai abuoyo gi Wandai uwinja koso kuwinja awach kose kikawach nikech wonge kumanena nyalo pie Mumias en ODM kingado ngato remo en ODM kingado lemo en ODM to an adhi nikech Mumias onge stima raura ta abukora tago ni yes jogo nenega gitimango Wandai owachon baba makosa mokuongo ngato ko repeat makosa makosa gingwona oriembo ji ODM radio ang'iyo nyinga ai koro sanogo alaya bas okawinjo nyinga wacho ni ruoto paki to kanyocha winjo ni mach manyocha thaga Mumias ni ji Mumias onge power tasobedo MP for 3 terms tayudo no Wandai ye minister mar energy mar power mar petroleum yeso paki ne uru yawa uru paki ne pamni bwana ni Wandai Nyasaye penye duto wadhi as you supply power to other people in Kenya. Western is very important. Kata ubunjaka ungisite maunite nitie kuonde mabende unge donge kata mago ya rambula bende unge donge yekumonyuola anadak goto simbo ana benda anya kwar maroko mokunyal mana tugo koda winjo tadhi mako boda adok Wandai kaki nidhi anadok 4 terms poda pek kendo ano kajaguondo
ngamo kuchiu to kumi ngama jaguondo kutimang'o wadwaro numi ng'ato ma nyocha chiwonga kaka wandae ngama miele to jaguondo to okutimang'o okumi erokamano uro wazewa tero Jogunya untie jomantie jomakithni wanaka mae adwa mondo upam yo wile gimoro achiel. Raymond Omolo agon Raymond Omolo inega meda security Raymond Omolo bwana ni omede kikugole kumentie kanyo omeda security kechi ya uine ne dwanega pamne uru